Wago erokamano ne Nyasaye machiegni uru kendo chenrowa mar tielo mar ariyo ka jata nyasi en an Seth Adera. Station marwa ni iluongo ni Foundation of Grace Revival TV ma kelo weche mag injili kod nono weche moko mag injili mondo ji obed gi ng'eyo kaka ng'ato nyalo wuotho ei warruok to kod puonjruok mar ng'eyo kaka ng'ato winjo bed ni wuotho kod warruok kod weche mamoko mondike muma kaka weche manyalo miyo ng'ato dongo e ngimane ma kawuono to gi weche manyalo miyo ng'ato ritore kuom warruok. Ritruok en gima duong' ahinya kendo mano en wach mosemiyo jomoko dongo kuom warruok. Koro ng'ama wuotho e warruok ma ok oritore ok ong'eyo wach mowuothogo. Koro ritruok no mano gima ochuno kuom jal mowar. Wan gi jatich Nyasaye marwa podi George Odero. Wadwa nono weche moko manondike muma ma wan gi joneno kata jowinjo magwa moko mosepenjo. Nengeche kawuono wayudo thuolo mar bedo kode achiel kachiel. Nitiere wach manowuoye kanoyalo e chokruok mar Adhara. To nitiere joma osegombo mondo jatich Nyasaye obi mondo ler wachno achiel kachiel ma koro ok odhi mokasore. Koro miyo mano wayudo thuolo mondo wawuo kode mondo olernwa nengeche nosomo muma manowuoyo kuom migawo kata lemo mano or e dhood Israel. To lemo ka lemo noketo gi ngima ma dhano ma kawuono. Koro kawuono wadwaro mondo owuo kodwa mos ma ok odhi piyo mondo olerwa. Jatich Nyasaye machiegni ahinya. Go erokamano kendo ne Jehova Ruoth Nyasaye momiyowa thuolo mar chopo e studio ka mondo wawuo manok kuom wach kata kuom message mane Nyasaye nochiwo kotiyo kod lewa e chokruok mane wabedo godo mar crusade, yani chokruok mar Adhara e piny Ngeyu Ruma. Chieng'no kokalo kuom lamo Nyasaye kod sayo mang'eny nayudo fwenyruok mane Nyasaye nokelo mondo nwawuo kuom gimiluongo ni lemo manopogi e dhoudi mag Israel manotimore e kinde mag ruoth moro manondikie muma manasomo kuome chieng'no. Nyasaye madogwedh jowinjo ka wabiro wuoyo matin kuom wachno. Bed tayari, Nyasaye madogwedhu ahinya. Amen. Kuom wachno inyalo nuoyo somonwa mumano ningeche jomoko samoro ne ok owinjo ni ndikone mane mondo kore ka wadhi nyime. Anyalo wacho ni kokadho kuom fwenyruok mar Roho Maler manayudo kata manobedo chieng'no kane wan kod chokruok mar Openea, Nyasaye nomiya wach manondikie jobura. Muma mar jobura 19 wes matindo 27 nyaka 30 mawacho niya: chuore noa malo gokinyi noyawo dhoot mowuok mondo omak wuodhe kendo ne chiege ni kanyo kopodho e dhoot ka lwete ni e paw dhoot. Nowachone, amalo wadhi, to onge ng'amoduoko. Eka nokawe nokete e kanje kendo ng'ano nowuok nodhiyo dalane. To kanosechopo e ode, nokawo pala, nomako chiege mopogogo lemo 12 moorogi e tong' piny duto mar Israel. Kendo ji duto manonenogo nowacho, pok gima kama nyaka ndalo mane nyithind Israel oa e Misri
nyaka chil kawuono. Pareuru, poruru wach, kendo wachuru. Koro mane indiko manasomo chieng'no kawanie chokruok mar adhara mar crusade Huruma Ngei. Emane Nyasaye nomiya fwenyruok mar somo wachno kaluwore kod gima timore e century ma wantie sani. Nyasaye nomiya fwenyruok mondo asom wachno king'iyo ngima ma dhano dakie kata gik matimore ne ji kawuono. Ema nomiyo Nyasaye nomiya mondo asom wachno ero mondo mi naler kuome mondo ng'ato ng'e ni to gima timore ni kata gima chandi kata gima sandi en ang'o matimi. Ema nomiyo nasomo wachno kamano. Koro lemo gi no ore dhout Israel te kendo dhot ka dhot noyudo lemo mowinjore kode kata kaka ne chuny ruodhno oneno. To ei wachni gi ngima masani kaluwore kaka ne lere, ni ketogi e dhoudi, ni chiwo gi ranyisi kaka wich nitiere, kaka wich nyalo tiyo ka ng'ato kata ochier kuom nyathi joka ng'ato. Yes. Ma wich obedo chandruok e dala joka ng'ato, ma koro wijno ochieno jomoko kanyo. Ni chaki wuoyo kuom tielo ma nyalo chier be dala ng'ato, tielo tije en tij wuotho. Kamano. Ni chaki wuoyo kuom lwedo. Ma lwedo en gimitiyogo kiloso go gik moko, kata lwedo nyalo tiyo mar ketho dala joka ng'ato. Koro ni wuoye lemo mopogore opogore kaka nore dhout Israel, kaka dhout Israel obedo. Inyalo koro wuoyo gi jowinjo marwa kendo kuom joneno magwa kuom lemo mani wuoyego machalo wich, tielo kod lwedo gi lemo modong' mani wuoyego. Mondo koro iwachnegi mos kata ilernegi mos kuom wich kata kuom lemo kaka nyalo tiyo e ngima mar dhano masani, nikech ng'ama some to nyalo winje ka ngero. Kamano. Agone Nyasaye erokamano nyadichiel kendo kuom jowinjo magwa manowinjo wachni kanokete kor yamo, kana wuoyo kuom wach miluongo ni lemo manopogi. Tiende ni ng'ama nopog dende ne en 100. Ne en lemo mar dend ng'ama miyo manong'ad kibungo. Ing'ene dhano king'ado dende mowuok lemo 12. Nikech muma wacho ni nopog gi, notergi e dhout Israel, dhoudi 12 mar Israel. Dend dhano ng'ama miyo kata kipog lemo mawuok 12, tiende ni ng'ani ong'ad e sidienje. Nitie kuma ong'ad wich oterie, nitie kuma ong'ad lwedo oterie, nitie kuma ong'ad tielo oterie. Opog gi magigo romo lemo 12. Nitie kuma oterie nungo. Koro nopog gi kamano magiromo dhoudi mag Israel 12. Gima nawuoyo kuome tiende ni nitie gima nyalo mako dala joka ng'ato, to gima chakruoge gi kuma no ae ng'ama ong'eyo kata fwenyo malong'o onge. E kinde machien kocha nitiere kaka jodongo moko machon mane wuondore jodongo mariek ne ketho miere mag ji, to samoro ne gitiyo kod lemo mag dend dhano kata lemo mag chiaye mane yang'o. To ma nopog lemo mar dhano manopog moromo 12 to tergi e dhoudi achiel moromo dhoudi 12. Nitie kama noterie wich. Kama oterie wich mar ng'ama otho, wijno onge go mbaka gi ng'ato. Ni wijno kobiro to en gima oket kanyo mondo odhi oti tich moro kuma otere no. Koter tielo, to tielo ni oter kuro mondo odhi otim gimoro. Ing'ene sama upo kata ka lemo mar tiend ng'ama otho keli e dalau, kiondogo kod buok nyaka gou. To ang'o momiyo kelnwa gini? Jodongo nyaka ket kom, ma jalego wacho nyaka ket kom kidhedhe. Jodongo nyaka chwo kom piny mar kidhedhe kidwa non gimomiyo tielo ni okel ka. To ka ok onon moyude malong'o,
to tielo ni biro chendo. Pile pile ngima mar dhano tielo itimo go dang'o, en gimi wuotho go. Kamoteri e tielo, inyalo po ka ngima mar jodala mane tielo bireno, kata klan kata gweng' mane tielo bireno, inyalo nwang'o ka gimoro chuogore kuom nyithindo ma yawuoyi kata manyiri ma koro sando ji, ma kaka ne wawuoyo kanda machien kacha cha, ne wakoni samoro ni dongo ng'ama ber, to sama ne dongo ng'ama ber, gimoro nyalo bukore kuomi, makata nin ng'amo somo maber, tipo ka kong'o moro gore kuomi, michako madho kong'o, makoro kata sombi mane somo cha ok nyal konyi. Kong'o gore kuomi. Kong'o mogore kuomi ni oa kanye? En lemo ma pinyruodh mudho nopogo e dalau. Pinyruodh mudho nopogo lemo moro machalo gi lemo mar wich mamacha manopog ne Israel. Ing'eni lemo mar wich oting'o dhok, oting'o um, oting'o wang', oting'o it. Tineni kong'o imadho kitiyo gang'o? Itiyo gi dhok. Samoro lemo mar dhok, lemo mar wich mane Satan odonjo go, Satan nokele koae kwere moko machien kucho, mane ng'ato madho kong'o ma kong'o nego. Kama ne kong'o negeno, upore dalano ochieno. Momiyo nyithindo mosomo ok nyal dhi mbele gi tijegi mabeyo. Minwang' kaka wuono giluongo kong'o ni pi minyalo modhi. Lemo manodonjo, mane Satan oyware go e dalano, obiro kod jal makare nosiko mane kong'o nego cha. Inyalo po ka ng'ato ngima moro gore kuome mar chode mar Satan, ma mon moko nonyiero mowacho ni ato dichwo achiel tok roma. En ng'at ma lemo manopog manodonje e dalagi. Ne en jal moro ma kane luwo tol tiwinjo ka jodongo ng'uro kata jokoro gweng' mong'eye wuoyo kuome. Wacho ni nyang'ane ni nyathi ng'ane machodo machalo kamani, ma girgi, ma tondgi, ma gima notimore e dalagi ka. Jodongo mong'e gino wuoyo kuom gino. Kendo giwacho ni gima timo gino, mano gima ne otimore e dalagi kanyo. Nitie dagi moro ma samoro noneg ng'ato kuome, noneg dichuo moro kuome, mi aeto gino lokore lemo ma kawuono chier chando ji, ma kata nyathi matin ma pod nie primary to chodo pur, nikech lemo cha ochier, oywak, ochando dalano. Temomiyo ndiko wacho ni kata bed ni kwere machon no chamo lemo makech, to koro ni nyithinde makoro leke gi tho. To Yesu wacho ni mano ngero mak nochako go e Israel kendo, ma ng'ato ka ng'ato koro noting mana misike kende owuon. Ng'at machielo ka noting'ni. Nang'o? Gima nitimo, timni manitimo cha, koro biro luwi kendi. Ok nodhi ka ng'ato, dala ni kanye ma gino biro tiye. Koro mane manomiyo nasomo kuom lemo no, mondo mi ng'ato ka ng'ato bed kod fwenyruok, mondo ng'iyo ne ni gima time ni en gimo akanye. Nikech ang'o? Lemo manokel kata gima nodonje udi, ang'o momiyo nuchako maber ka noriu keny molamnu ma jodongo yie lwetgi mondo udhi udag maber, unyuolru upong' piny. To gini tuch all of a sudden keny chako kethore ka. Ng'ani wuok idok nyuom gi dichuo machielo, kata in me bende jachien tugore chuga kuomi, iriembo dhako ni mondo ikende miyo machielo. Nang'o? Gima nodonjo, ma Satan nodonjo go ei odi, ma nodonjo go e ngimani, ma nodonjo go e chunyi, ema kuro kuchako tich uting'o wiye. Ma joluo wacho ni nitie tipo manyalo luwo joka ng'ato. Tipo nyalo luwo ng'ato. Tipo nyalo luwo joka ng'ato. Kendo ni tipo mar ang'o? Tipo mar gimoro manotim marach manosetho chon, mano ik mawich wilgo, ochier in form of tipo sani, monyalo sando go nyathi joka ng'ato, kata onyalo sando go ng'ato, kata onyalo sando go dada moro, onyalo sando go kata dichuo moro, onyalo sando go jaduong' moro, minwang' kaka wuono, kaka thurwa to tinde rach. Thurwa luo land rach.
sana sana king'iyo kata TV kilande TV to Homa Bay ok nie rekod maber kodok e kor department mar kor jochudi ka Homa Bay ok wuok kuome maber ahinya. Tiende ni Homa Bay kaka an be na nyathi modak e Homa Bay modongo e Homa Bay duto nate gik moko te natime Homa Bay waka. Homa Bay ok nie rekod maber kodok kor chudi ka Homa Bay rach matek nyinge okethore. To mane momiyo kata kibedo piny king'iyo tinwang'o ka nyaka kawuono ongala machode oidhe odhi malo minwang' ka nyaka jaduong' ok ong'eyo ni ma chi wuode. Jaduong' kia ni ma oluongo ni chi wuode. Jaduong' kia ni ma oluongo ni nyare. Kijana kia ni ma ni ongala mar oria mar min gi ma oluongo ni min. To ma oluongo ni yuore, to ma oluongo ni jaode. Ritruogno ne Satan orocho moketho e thurwa ma ng'ato ok nyal ng'eyo mpaka moringo gikie. Gimoketho gino en tipo mar pinyruoth mar lemo ma samoro nopogo kochomo Nyanza thurwa, ma samoro nopogo kochomo piny luo piny Homa Bay. Nopogi gimoro mane jothumo wero ni kanungo, kanungo, kanungo e teko. Ma kawuono nyathi wero ochako thin to mielo kanungo e teko. Nyathi mielo kanungo e teko. Lemo manodonje piny Kanyada, piny Asego, piny thurwa ne samoro pek ne en mana mar kanungo. Minwang' ka nyathi wero kanungo. Miyo maduong' bende jaduong' osirore go kwajo godhiambo kochomo seneta. En nyiri moneno mago luongo ni demne ma dhera. Luongo ne dhera ma dhera. Nyarwadha kiasi gin gi nyinge mang'eny matinde giluongo go gigo. Lemo no ema nyalo miyo piny go kama piny nitieno. Nikech gima nopog manobiro thuru. Ka jodongo kobedo mong'iye malong'o to sando dala. Jodongo ne nyalo ng'iye matamo wang'gi. Gima nomiyo wawuoyo kuom mano ne ng'amo yie modonje i Kristo Yesu. To kata obedo lemo manopog mochomo thuru masando gweng' to sando taon to sando kamoro amora. Ka ng'ato yie kuom Yesu Kristo ma Nazareth, oyie kuome, to en obedo separated, igole kuom sand kod lodi mar lemo manopogi masando Kanyada dho nam. Kech pile dho nam en kama chude otimore marach. Maniluongo mane Mbita Sai, Mbita kane donje ne nitie komoro kanyo ero manoger manirome gi mon mane ji opange. Tiende ni eneo mar dho nam en ngima mar rahe ni malo. Rahe ni malo mabet kosudo gi iye. Odonjo song sosi. Odonjo gi iye. Mondo mi wuogi e lodi no, kendo wuogi e twej no, iwuokie mana kiyie kao Yesu Kristo kaka jawar. Mondo mi oteng rembi e lodi mar lemo manopogo kochomo rangau, kata lemo manopogi macha nopogo kochomo dhout Israel. Kawuono Satan pogo pokne kochomo ot ka ot, kata dala ka dala, kata chomo ng'ato ka ng'ato. Ma kawuono ng'ato timo timne ma ng'ato ok fweny ni uwuoyo gi min gi to ok onyalo fwenyo ni mano min gi. Ineno kuwuoyo gi min gi monyier ka ng'ama nyiero gi yuore. Miyo ok nyalo fwenyo ni ma wuode. Mine ka miyo wuoyo monyier gi nyathi ma kijana moluongo ni wuode moko ni ng'ane uto tinde kere wagenegi to tinde ukalo negi magichien. To mano to wuode. Nikech ang'o? Piny ogikore ama piny onjawni. Satan oketho piny. Satan oketho piny. Oduo modwanyo. Temo miyo pod iyalo injili. Kendo iyalo Yesu mondo ng'ato fweny ni ka jali wuoyo kuom lemo manyalo sando ng'ato, to an kate oda kate ngimana karang'o masanda. To gima sanda ni en part mane kiwuoyo kuome, en mane ayudora orea mane. Iwuoyo kamano mondo ng'ato fweny gima time. To kifwenyo gima timi minwang'o ni adier ngimani samoro nopugni yo kakor kamoting'o chunyi kamane ich wang'ie machalo lot. In ng'at ma ka dhako wuoyo to kidwa winjo dwond dhako. Kendo jomoko nong'ado bura ni joma mine gi nokonego gibed gi wuo, gin gionge sei e familia kata ei ot. To koro ng'ama miyo maonge sei ne, oonge sei nade. Nikech ka dino onge sei to ebe kare dino koyie mondo bi odag ka mondo nyuole dalane.
Tineni ng'ato ka ng'ato ni kod role ne monego play e family. To sama ng'ato ni kod role monego play ni, ka gimoro nyalo donjo mopogore, mogwenyore, makelo gwenyruok kata kethruok, to muma wacho ni onego ia malo, onego ia malo mondo ichom kama jodolo nitie kata jotich Nyasaye, mondo iwuo kod kama ne nyamera wacho cha, mondo iwuo kod gi pimnegi, mondo Jehova oresi kokalo kuomgi. Yes. Koro ng'ato gima nomiyo wuoyo kuom wachna ahinya en ni mondo ng'ato fweny uria ma initie kod gima timi, ni to gima timi ni otuche kona mane, to kona motuche ni ang'o mokele, to gimokele ni bende onyalo to kifwenyo nonyalo solution manyalo gole is to accept Jesus Christ as your personal savior. Mondo ikaw Yesu Kristo kaka jawar mari. To sama ikaw Yesu Kristo kaka jawar mari, to biro nego dhano machon malemo nyalo luwo cha. Ubiro nego dhano machon malemo nyalo luwono. Rembi igolo kono. Irwako rembi ei Kristo Yesu. Samorwak rembi ei Kristo Yesu, ibedo covered by the blood of Jesus Christ. Yesu Kristo koro oumi kod rembe. Koro ionge remba anyuola kendo, ionge remo ma pod lemo nyalo sando, ionge remo ma pod weche mang'eny nyalo luwo. Opandi ei Yesu Kristo majawar. Mane manomiyo wawuoyo kuom wachno, mondo ng'ato fweny gima timi. Nitie jowuoth, nyar wuoth matiende ok moki e dala achiel. Utedo kodhiga. Gima time nang'o? Tipo mar wuoth nochiere ngimane. En ng'at ma kowinjo duond dichuo kata kolwar mathin to chunye osengitore odno owega. Kinde nong'e ni ok dware. Ok ni ok dwari, idwari adwara. Satan makedo kodi ema ok dwar ni gima ber, mondo gima ber otimreni. To mane momiyo pod iyalo Yesu Kristo ma ja-Nazareth, ni ng'ama oyie mokawo Yesu Kristo kaka jawar, ma Yesu waro chunye mogolo ngimane machon mar Adam, to rwako ngima manyien mar Kristo, to pong'e kod Roho. Ok obi neno weche mang'eny gi e ngimane, ok obi neno. To kata ka tem moro nyalo biro ni, to en tem mabiro, to Yesu biro, Ruoth biro kelo yo mar kale wi oinga joma riek, mar kale wi oinga ng'at maratego, mar kale wi oinga ma wasigu oketo, mondo mi Jehova kal kodi mondo igo wiye loch. Nang'o? Nyasachwa dwaro mondo nyinge oyud duong', kendo Nyasachwa dwaro mondo nyinge obed kod loch mosiko manyaka chieng'. Nyasachwa monego bed jaloch, ok pinyruodh mudho. Kendo sama ng'ato kethore ma ode okethore, kata nyathi mane ng'ato puonjo ka chandorego, wasigu duogo chuoko kikume rudo ka piteng'o. Chuny janyuol ok mor. To sama nyathi ngimane dhi maber, to janyuol mor. Kendo the surrounding environment nyalo mor, nikech ngima ma nyathino koro nigo. To duto te o rely on ng'ama oyudo Yesu ema ngimane ni maber. Mane manomiyo wawuoyo kuom wachno kod jowinjo mane winjowa e sechego, mondo ng'ato fweny kama entie kod gima time, mondo ne ong'i to ne ni to gima timani kiwuoyo kuom lemo manyalo rondo ka ng'ato e dalawa kacha, ere manodonje machando dalawa ma Satan nokelo. Macha ne en example mane jal chiwo, nikech ng'ama chopo to chako yang'o lemo mar dhano, mano ng'ama chunyo kethore. Ng'ama chalo ng'ama dwa kuong'o koro gweng'no. To mage timbe ma kawuono Satan timo, momiyo oketho udi, oketho ni ji tich, oketho ni ji yore duto te ma ng'ato nyalo gik godo prosperity. Jachien temo mondo kethi. Temo miyo kiyalo Yesu, wadwaro ni mondo ng'ama owinjo wechegi oyie kuom Yesu majawar, mondo pek kod lodi gosigo mokadhe ai, mondo ne kendo ne gi wang'e, chunye ofil, mondo ng'i ni kare kuom Yesu ema duto te nyalore. Amen. Amen. Wagoyo ne Nyasaye erokamano kuom thuolo ma jatich Nyasaye okawo mondo ler weche, kendo ija winjo kata ija neno manenowa
ang'eyo ni iseng'eyo kiwango ma intiere, kata ka in jal ma jachien sando, kata ka in jal ma nigi jachien ma jachien chieni, ing'eyo ka bende tich ma setan tiyo dalau kanyo. Koro en thuolo mari mondo ing'e ka bende lemo manokele dalau kanyo. To mane momiyo jotich Nyasaye wuok oko mondo giyal kuom warruok ma ng'ato iwaro kae tipong'o gi roho to obedo nyathi Nyasaye mahie. Kendo mane momiyo giwuok mondo giyal wach maber ne ji duto mondo ng'at moyie mondo oyud konyruok. Jal moyie kuom Yesu wuod Nyasaye obiro yudo konyruok. Koro kuom weche miyalo kata kuom weche mipuonjo, ng'ato owinjo ng'e malach ni to an lemo miwuoyo ni en lemo mar tielo koso en lemo mar wich, koso en lemo mar nungo, koso en lemo mar kor, koso en lemo mane manobede dalawa. Kata ka en nyathi manyako ma samoro lemo mar tielo mar wuotho nochopo, to kata ka en ndugu ma chier mar wich nochiere dalagi ma nyithindo ma yawuoyi ok dwane gin en tho, ma nyithindo tho, nyithindo ma yawuoyi. Koro iseng'eyo lemo mari, mane momiyo jatich Nyasaye owacho ni ng'ato ka ng'ato owinjo ng'e lemo mar dalagi, kendo chutho to ng'ato owinjo ng'e gir dalagi. Wagoyo ne Nyasaye erokamano ahinya kuom miyowa thuolo ni godhiambo. Wadwa ni mondo wawe jatich Nyasaye mondo tiek kodwa kosomonwa wach mogik, to walam Nyasaye mondo walor kawuono. Wago ne Nyasaye erokamano mang'eny. Seth Adera, Nyasaye madugwedhu e studio ka. Nyasaye wuoyo e muma mar Luka, ka Yesu Kristo wuoyo e muma mar Luka 11 wes matindo 17 ni ondik ni ento nong'eyo parogi mowacho negi niya, pinyruoth ka pinyruoth mopogore okethore, kendo ot kopogore opodho, kendo ka Satan bende opogore owuon, pinyruodhe nochung' nade, nikech uwacho ni an agolo jochiende gi teko Belzebul. Yesu wacho ne jopuonjre ni ka pinyruoth mopogore opodho. Momiyo na awuoyo kuom lemo kodonjo kata tipo moro kodonje ot to podho. Samo podho omiyo odno podho. Pinyruoth kopogore opodho. E ngima ma ji wuothe, kata in e odi kata in gi jaodi, makre uru bed gimoro achiel, wachuru dhok achiel, gimuparo upar paro manyalo miyo uchopie prosperity. Sama atieko wachni, awacho ni ng'ama oyudo Yesu motony. Ka ok iyudo Yesu, tony onge. Temo miyo pod yalo warruok. Nyasaye mondo gwedh ji duto mawinjowa. Kinde mang'eny ka pod ng'ato ni kod penjo kata dwaro ng'eyo, nitiere contacts mane jotich Nyasaye biro keto kanyo ma ubiro yudo mondo mi wawuouru malach. Kata kamano, warwako ji duto, kanisa wa nitiere Riverbank Mwalo ka. Nyasaye mad gwedh ji duto te nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.